Mond liete Bungoma, mano ok en Kaluo, oserado gi mond liete Kisii, mano be ok en Kaluo. To wadwaro ni mondo wadhi warad kod mond liete, nikech mond liete gi te gikale changamoto achiel. Obed mantiere Kaluo gi maonge Kaluo. Tiwacho ga samoro ni charity begins at home. Koro miyo Dr. Raymond Omolo noneno ni githuolo ni mondo ochak jolo mond liete sana sana mane nitie Kaluo. Emiyo gisani waserado gi mond liete grube waserado go te wuok Siaya, nitie mantie wuok Homa Bay, nitiere mawuok Migori, nitiere mawuok Kisumu. Koro nyagi kuongi los group ma gidonje ko kunyalo konyogi. Mana kaka nawacho mokwongo, konyo ng'at achiel samoro nyalo bedo matek. And sama giloso group to gine riwruok achiel bedo mayot, nikech sama wayudo gimoro to wamiyo gi pesa mar table banking, gikonyore godo seche ma giholore pesani. Samoro ng'eni most of mond liete mineno ni e gwenge iyudo ka samoro ohala ma gitimo gin ohala matindo tindo. Samoro moro nitie maloko omena, moro nitie ma uso alot, samoro onge kata pesa kata siling 2,000 mondo odhi owargo omena mondo ousi, mouso matindo monyalo duoko monyalo tiyogo